TV. Bura makwedo yiero ma jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua onyiso doho mamalo mogik ni ne nitiere chenro mar chuno jakom mar IEBC Wafula Chebukati mondo oland Raila Odinga kaka jaloch. Chris Owino nigi mathoth. E odiochieng' mogik mar winjo bura makwedo duoko mag yiero mar tend piny, okinde mag jatend piny moyier William Ruto owacho ni jodito mag piny owacho ne otemo mae loch mare. E neno mare, Profesa Kithure Kindiki owacho ni apisas mag piny owacho ne odhi e Bomas of Kenya mar temo sayo jakom IEBC Wafula Chebukati mondo land Raila Odinga kaka jaloch. These four went to the National Tallying Center not for any other reason but to try to interfere with the declaration of results and thereby try to alter the sovereign will of the people of Kenya, which had already been verified and tallied in accordance with Article 138(3)(c). Kindiki bende onyiso doho ni Wafula Chebukati ne dak chwal nyime lando duoko mag yiero nyaka odiochieng' mogik kaluwore gi tulo mane omuoche Bomas of Kenya, gino mane oweyo commissioners ariyo mage kod hinyruok mathoth. The four who left also, their colleagues had been injured. And so the chairman had, in our view, make the announcement that day because of the gravity of the situation. Ewi balo mar commissioners ang'wen mag IEBC kod duoko mane oland kod Wafula Chebukati, Kindiki owacho ni commissioners ang'wen go ne chano loko duoko mag yiero. It was not possible. It was very clear that the intention was to try and veto the will of the people. And therefore the chairman had to declare those results. Kindiki ogoyo bund iye piny ka owacho ni balo mar commissioners ang'wen kende mag IEBC ok nyal tigo e loko dwaro mar oganda jo Kenya mane oluto ombulu e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Sovereign will of the people of Kenya. Can the walking away of commissioners at the tail end of a process they have been involved in be the basis of vetoing the right to franchise in Article 38 of the Constitution, which is the expression of the voter? Thank you. Gikone to bura ma jopiny osebedo kaluwo kod siso ochopo e ng'iende e kinde ma okinde mag jatend piny moyier William Ruto onyonore ne nitiere chenro mar chuno jakom duol matayo yiero pacho kae Wafula Chebukati mondo land ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kaka jaloch e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro higani mok William Samoei Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Apisi maraton jenero nyono kartien